Bendo wasebedo kawaluo en Jatend migao mar somo Mukumu odaro Jatend sikund nyiri ma Mukumu Girls Frida Ndolo kakoro Jane Mbone emomi tich mar tayo sikundno. Machogu bende oketho board mar sikundno kaluwore koda muoch mar tuo magalagala ma nyaka sani osenego jopuonjre 3 kod japuonj achiel. Machogu manolimo sikundno e okang' mokwongo nyaka ne lore jumbe 2 mokalo osingo loso board manyien e kinde mabiro. Sokinda nigi ler mathoth. Migao mar somo Mukumu tinende ni nolimo sikund sekondar mar nyiri ma Mukumu jumbe 2 nyaka ne lore tok tuo magalagala muoch dwe 1 mokalo kendo nego ji 4. E limbe mare Machogu nolorore sikundno korango chal mar kuonde tedo, chiemo manie dero kod chal mar aluora mar sikundno motelo ne kelo lokruok e moko kuom chenro mag sikundno. Machogu oriembe tich jatend sikundno Frida Ndolo kendo miyo Jane Mbone tich kaka jatend sikundno manyien. We first want to convey our very sincere condolences to the 4 families that have been affected by this, considering the situation and the circumstances that we are in. We have brought in a new headmistress, principal for that school, by the name Sister Jane Mbone Amukoya. With immediate effect. Machogu bende wacho ni migao mare okawo okenge mamoko kamoting'o puko chiemo duto mantiere dech sikundno, neno ni pi duto mane sikundno kod sikunde mamoko thiedhi kod gero kisima manyien. We are doing a new borehole for that particular school Mukumu, and the work of treating that borehole is commencing with immediate effect. We are starting treatment of the water at Mukumu, and not only in Mukumu but the entire county with immediate effect. Migao mar thieth wacho ni nonro ma ohiu nyiso ni jopuonjre no chamo chiemo momien gi minyaga kendo modho pi mochido mani kod kute makelo tuo typhoid. So most likely we are suspecting it's a fecal contamination from the sewage into the water source that is causing all this. And we did identify indeed some water source within the Mukumu girls where the water source may have been contaminated, and confirmed indeed that water also has E. coli. Laktar Francis Kuria wacho ni pod gidhi nyime gi nono tuono kakoro gichiwo moko kuom okenge ma oganda onego kaw e neno ni tuono ok olandore. As we go back to managing the institution thereafter, making sure that the water sources in the school are going to be very clean and certified by the public health officer that it is safe for consumption. Again, we will also assure that the food that is consumed also is consumed in well-prepared circumstances, the kitchens, the storage and the service. Machogu osingoni lokruok gi duto biro chopo kare thuolo mar jumbe 2 mabiro magigeno yawe sikundno. Gie sani jopuonjre 12 pod nitiere ute thieth mopogore opogore kalipot wacho ni gidhi maber. Sokinda, Ramogi TV. En wach mabende pod wabiro medo luwo kaka weche medo dhi.